2024 owacho kanyo ni jomoko noike era e asechier. Jomoko luonge ni mosenindo Gideon Ochanga kisiasa, mosenindo kisiasa. Owacho kanyo ni limbe mane President William Ruto notimo Kaluo dhogoe gi namba ma, ndara mawuok madhi Nambo gin moko kuom projects mane osingne. To owacho ni ne dhi bedo gima rach ahinya ni ma ng'ama osewuoyogo ma osesingone ni gigi idhi losi to gigi dwaro pesa to pesa migolo mana e finance bill ni ema nochune. Ok owachonwa ni president nosingone ni pesa midhi ger godo ndara ma Bondo gi idhi gol komed ushuru mar makati mondo jopiny owinj matek. Ok owachonwa ni president ne osingone ni omenda midhi ger godo ndara gi nidhi gol e eco levy madhi miyo nengo modhi dhi medore. Ok owachonwa gimoro achiel nikech ing'e ni Ochanda osiep mare gi William Ruto en gima ber. Lakini ang'o momiyo iyiero mjumbe? Mjumbe iyiero mondo ter pach jo, nitiere tije adek mar mjumbe Victor. Number one en legislation. En loso chike kara koro, kaka koro olosoni. Mar ariyo en representation. Sami represent jomoko tiende ni iwuoyo e logi. Koro ka waneno ka jobondo kata rawere ma bondo nyo owuok oko, owuok kode tung' mosuo ma en be owacho ni oika dala kocha. Kare no represent paro mar ng'at mane? Magi e gima wapenjore nikech en ratiro mar mheshimiwa Ochanda mondo ogo ombulu mar yes kata mar no. Lakini ombulu ni ok onego bed nogoyo kotenore gi osiep mare kinde gi William Ruto. Mae onego bed nogoyo kaluwore gi dwach jopiny. Jobondo onyise nang'o? Jobondo onyise nang'o? Ok samoro jobondo giwegi ema nonyise ni dhogoye ne dwarore, ndara madhi Nango ni bende dwarore, koro mheshimiwa dhi kacha go yes. Mondo wayud Koro ka pesa. jobondo nonyise kamano to jobondo gi ema nyalo nyisowa. To jobondo gi nonyise e forum mane? Nikech waneno ka jobondo gi ema bende nyo oike, nikech owacho ni otimne ik. Koro ka jobondo nyalo nyiso mheshimiwa, jobondo wawuoyo kodu, ka dipo ni nunyiso mheshimiwa mondo odhi ogo yes kato uchako uduogo uike, mano utimo ne mheshimiwa marach. Mano ok en gima ber. But aparo ni gima nitiere Victor, ni josiasa nyaka winj dwach jopiny. Mae en gima wanyalo wacho ma ok wamung'ie wang'. Ni josiasa kendo wajumbe nyaka winj dwach jopiny. Ka jopiny onyisi ni ombulu kata paro mar chik machalo kama, nikech Victor, ing'e ni wadakie Kenya kae. Adier mantiere ni thoth jo Kenya mang'eny, ma kata president bende oyie, William Ruto bende oyie, ni nitiere paro mopogore opogore, kendo thoth paro kwedo chik machalo ma kama. Erokamano. Onge kaka ne nyalo bet ni jobondo gi kende manyo gini bernegi, lakini ka ne ginyiso mjumbe gi kama